Nelson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Komiti mar arita kwe e boma ma Kisumu osingo mar tiyo kanyakla gi obila matimo nonro maling'ling mar mako achije mitudo gi maundu mano bedo e boma ma Kisumu manoweyo ji ariyo kowito ngimagi. Kaka Steve Biko leronwa, Commissioner ma County ma Kisumu oyangone giseyudo maling'ling ewi kaka nyo pang monj makamane kinde ma familia mano owito johera gi monjno to ywago ratiro ka giseyo josiasa matiyo gi rawere henyayo tulo. Kar dak manyalenda e boma ma Kisumu lit kod kuyo kwa familia ma Dickson Odiwuor jahigni 31 manowito ngimane e kinde rakruok mane obedo e kind kweth ariyo oko mar kanisa ma St. Stephen's ACK e boma ma Kisumu e kinde nyasi mar alam. Kanyo sa 12 kasa lemo tayudo ka wuoda otho to chuo kore ka pala ochako chuo bunde ye ka pala kiso ngapi pala ariyo no wuoda no onge gimo wuoyo nikech en ng'ama chuo ka kisasemeka. Nyathiwa thone wach siasa ichuo nyathiwa gi pala thomo kotuo to siasa podi to sani wasechako iko. Magi bire kinde ma Commissioner ma Kisumu oyango ne giseyudo maling'ling ewi kaka nopang monywa kamano kokwa jo siasa mageto bago rombe mopogore mondo nyiso bile sama chon mar geng'o midhiero makamago. Were it not for that intelligence, we would have known because there was no prior communication as to the activities would take place in the church. We thought it was just a normal church service, but it turned out to be like a fundraising, and the other parties also brought in some people to protect them. That's why I insist, whenever a leader is coming to Kisumu, let us be informed. Kosetieko to gichokore kanyo to kanye mimiyogi masilaha magidhi godo gojowa to kendo kanye makendo iduogo chulogi e kang sama tich orumo. Manyiso ni nitiere joma oketo gini matimo to kendo Kisumu kae emitime machal kagima nitiere gima chalo kagima oikore molos mana machalo ka jotendwa gini mondo Kisumbwa ka mondo ke to Kisumu ni ene miluongo ni soko mar jowa ma joluo. Waneno ka nitie gimoro makoro biro e Kisumu ka. Ni ng'ato niga piko mare mloko go ohala. Timiye siling moro 500 ni mondo dhigo timo siasa. Ta piko iwang'o. Koro dong' nono maonge piko. Gimo nyalo loso rito go joodgi. Neno kamati maranga rite kwe e boma ma Kisumu oyango ni achija boro semaki kitudo gi monj makamano kaginyiso geno margi mar timo pedha ne ji duto mitudo kod monj makamano moriyo nyaka joma chulo rowere go mondo kel tulo. Those who are behind the mobilization, unfortunately I would say that our intelligence was very timely because these youths were mobilized at around 9. At the time the mobilization started, they were ready by around 11 or so there. Kapo nitie gimoro ma thagi e chuny gi nyawadu. Beduru piny, kokunyal bet piny kendu, beduru piny nyim jodongo, mbele jodongo. Mondo wach no mondo rum. Kata wane kumwadhiye. Lugoro moloyo josiasa. Anonro dhi nyime. Familia ma Dickson Odiwuor manyera tich wuodgi mane en geno mar dalagi kagiseyo josiasa matiyo marach gi rowere nyayo tulo. An kod chandruok luluongo kamano. Wi machielo nyang' nomake nam chiegene ka liende cha. Koro mano ka sirikal oyie konya be nyalo konya mondo jogi gi odongi. Nyithindo dhi e sikul mama boyur kaka nyalo konyore. Steve Biko, Ramogi TV.